Chuny ogon Nyasaye erokamano ahinya okinyi ma kawuono kuom ng'wono kod hera makende motimo janeno kod jawinjo mara mondo warom kodi nyadichiel kendo e Lolwe TV ka kuom ng'wono ma Nyasaye motimonwa. Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jakech, Nyasaye ma jaadiera omiwa thuolo nyadichiel kendo. Kendo amor kodi jawinjo kod janeno mara kuom thuolo makende mikawo mondo warom kodi. Nyinga Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otimonwa ng'wono, wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 itok Karea Supermarket. Onyuola e piny mar Ugenya Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro, uh, kind Ramunde School to gweng' mar Agoro no piny kanyo. Kanyo ema awuokie to Ruoth noluonga e tichne. Ka ok kamano to yie mondo wadhi kodi wach Nyasaye kuom teko kod ng'wono maduong' ma Nyasaye otimonwa. Wach Nyasaye ma Ruoth miya kawuono, Ruoth ora mondo anyisi ni in jaloch. Kendo Ruoth ora mondo anyisi ni kawuono ni otimi mondo ibed jaloch wach manade mikale. Kendo mano e wach manade managombo ni wawuoyo okinyi ni mondo nying Nyasachwa no onwang' duong'. Kok kamano yie mondo wasom kodi Muma e mwa mar Jong'ad bura 11 Muma wacho kama. Jong'ad bura 11 Muma wacho kama. Jeftha ja-Gilead ne en jalweny mager. Ne en wuod Gilead mane onyuol gi nyako ma jachode. To Gilead ne nigi chiege hie ma nonyuologo yawuowi mogwarore. Kendo kane yawuotego osedoko madongo, ne giriembo Jeftha ka giwacho niya, In ok inyal chamo gikeni mag wuonwa nikech ok in owadwa mahie. Mi Jeftha noringo oa kuom owete modhi odak e piny Tob. Kuno noyudo jomoko ma achaje mi obedo jatendgi. Bang' ndalo moko jo-Amon nobiro momonjo jo-Israel, to kane lweny omuoch, jodong Gilead nodhi omo Jeftha e piny Tob. Ne giwachone niya, Bi ikednwa, ibednwa jatend lweny mondo waked gi jo-Amon. To Jeftha nodwokogi niya, Donge ne uchaya mi uriemba e dala wuora? Koro ang'o momiyo ubiro ira, ubiro ira ka un e thagruok? To ne giwachone niya, Wasebiro iri ni mondo wadog kodi waked gi jo-Amon kendo mondo ibed ruodh joma odak Gilead duto. To Jeftha nowachonegi niya, Kudwa, kudwoka e dala mi akedo, akedo gi jo-Amon, mi Ruoth Nyasaye ochiwogi e lweta, to ng'euru ni nyaka abed ruodhu. Jodong Gilead nodwoke niya, Wakuong'ore gi nying Ruoth Nyasaye ma en janeno e kindwa kodi ni wanatim mana gima iwacho. Omiyo Jeftha nodhi Zipa gi jodong Gileadgo, mi jo-Gilead nokete jatendgi kendo ruodhgi. Eka nonwoyonigi e nyim Ruoth Nyasaye mana weche mane owacho ni jodongo ka. Muma machielo en muma mar Samuel 3:1 wacho kama, Lweny nodhi nyime e kind dhood Saulo gi dhood Daudi kuom ndalo momedore. Daudi nomedo locho, to dhood Saulo nomedo dok chien. Nyasachwa agoyoni erokamano, amiyo nyingi duong' apako nyingi. Ating'o nyingi malo nikech e nyingi no e tekona, nyingi no e nyalona, nyingi no e genona ka an e studio ka. Ruoth atimra nono e lweti nikech e gima long'o man kuoma ma an go kaka dhano to onge, to ng'wono kod hera emitimona. Omiyo Roho Maler kaw tich kimaka, kigaya, kimiyo nyingi ka nying Nyasaye nwang'o duong' kuom wach manadi mibiro golo e dhoga. Ruoth Nyasaye yaw chunya, yaw pacha, yaw miya rieko, miya ng'wono nikech jogi mobet mondo owinj wach manadi miseketo e dhoga kendo e chuny odiechieng' ma kawuono. Erokamano kitiyo koda mana kaka gir tich mari, to nyingi onwang' duong' ka weche duto mawacho gin weche moa kuomi, ka nyingi nwang'o duong' e weche duto e hapi nying Yesu ma Jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiyo odiechieng' ma kawuono, chunya ogoyo erokamano maduong', chunya opako nying Nyasaye, chunya oting'o nying Nyasaye no malo kuom odiechieng' ma kawuono, ma Nyasaye ne miya mondo warom kodi lolwe ka, mi mondo wawuo kuom wach manade ma Ruoth oketo e chunya odiechieng' ma kawuono. Ruoth ong'eyo ngimani, Ruoth ong'eyo pachi, Ruoth ong'eyo weche manade mikale odiechieng' ma kawuono. Nyasachwa mokela e Lolwe TV ka ong'eyo malong'o ni odiechieng' ma kawuono ni nitie wach manadi mowinjore kodi kendo Kendo mano emomiyo noora no mondo anyisi ni in jaloch. In mowuora kuomi onyisi ni in in it otimi ibedo jaloch. Kata kineri odiechieng' ma kawuono no ok inyal to Ruoth oora mondo anyisi ni en emotimi ok an. Nyasaye onyisa mondo anyisi ni otimi mondo ibed jaloch. En emotimi mondo ibed jaloch. Kata kodoko ni luor iwach manadi mikale. Kata kodoko ni luor mekoro ineno kama kinyal iwach manade mikale to ruoth onyisa mondo anyisi ni en Nyasaye no ema kawuono ni otimi mondo ibed jaloch iwach manade mikale ruoth oora mondo anyisi noikore mar timi bedo jaloch obedo bed ni kale e tuo bedo ni kale e lweny bedo ni kale e kech bedo ni kale gik mikoso e ngimani midwaro to ruoth nyisa ni anyisi no en ema ooro wachne no otimi mondo ibed jaloch Mano e wach manadi ma Ruoth miyo odiechieng' ma kawuono. Ong'eyo weche mikale, ong'eyo lweny mikale, ong'eyo gik ma nadi mikale e ngimani, ong'eyo lwenje mosegoyi ma king'iri kawuono tineri ka ng'ama konego wuo kuome. Kendo sa moro isechari mineno kama kawacho wach ma Ruoth orago ni to wachni seche moko ok ne kama en adiera. To Ruoth ora mondo anyisi ne en Nyasaye ma jachwech mar gik moko duto En jachwech mar kata gik moloyi. En ema onyisa ni mondo anyisi notimi kawuono mondo ibed jaloch. Iwach manade mikale? Obed ne en ang'o mikale matek machal nadi? Obed ang'o moloyi? Obed tuo, obed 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 lweny, obed kes manade mineno koloyi. Ruoth ora mondo anyisi ni winj en Nyasaye to en ema en ma gima owacho dhano moro amora ok nyal loko. Otimi mondo ibed jaloch. Mano e wach ma Ruoth oro odiechieng' ma kawuono mondo iwinj. Kata kodoko ni nie lweny, Muma wacho e Muma mwasomo Samuel mar ariyo kar 3:1 wacho niya, ni lweny mane nie kind lweny mane nie kind e kind dhood Daudi kod dhood Saulo nodhi ndalo momedore. Nitie lwenje manyalo dhi ndalo momedore, kendo lwenje madhi ndalo momedorego ka gidhi kamano to gi ineno mana kama gino to en gima kan nyalre, kendo inyalo chari, kendo inyalo neno kama dier lwenyno to chal kama kanorum. To nitie lwenje moko ma ok rum odiechieng' achiel. Nitie lwenje ma kata jasigu ong'eyo ni kiloyo to ok gin lwenje odiechieng' achiel. Nitie lwenje ma kikale to ok gin lwenje moko matindo tindo. Loch mari ok en mari kendi. Nitie lweny ma kiloyo tiloyo kod ogendeni. Nitie lweny ma kiloyo tiloyo gi familia ni. Nitie lweny ma kiloyo tiloyo kod pinyu. Lweny kata loch ok bi abiya. Lweny kata loch biro ka ng'ato amalo. Pinywa mar Kenya ka kinde duto osebedo ka sherekea loch mane ginwang'o ka giwuok e pi e lwet e lwet wazunge e lwet e lwet joma ne sandogi e lwet joma ne ketonegi chik e lwet joma ne miyogi tich matek nikech ang'o giwuok gi sherekea nikech giwuok e lwet jogo jogo kata ka chikogi to jogo onge kod teko kuomgi kendo Nikech ang'o? Ne giwuok e lwet. To kapok giwuok, ne en lweny. Ok en gima notimore kod odiechieng' achiel. En gima notimore kuom kinde malach. Ma emomiyo Nyasaye ora mondo anyisi ni nyalo neno ni inie lweny, nyalo neno ni gik moko loyi, nyalo neno ni gima ikale to tek. To Nyasaye mondo onyisi ni en emotimo ji mondo obed joloch. En no oseikore kawuono mondo otimi ibed jaloch. Iwach manadi mikale, iwach manadi mamiyi wich kuot, e wach manadi ma kineno e ngimani tiwacho ni ma ok anonyalre. En adiera ni kuom Yesu makelo kawuono to nyalore gik moko duto. Agoni Nyasaye erokamano momiyowa thuolo an kod in jawinjo kendo janeno mara mondo wawinjre e wachni. En wach monego wawinjre. Nitie lwenje mabiro to kalo piyo piyo kata iloyo piyo piyo to yaka lwenje moko nitie ma kiloyo. Kuom mfano an kaka jatich Nyasaye, nitie lwenje ma kaloyo to aloyo kod jogo duto ma winjo wach mating'o jogo duto. Lweny ma kaloyo to aloyo gi familia na, lweny ma kaloyo to aloyo kod washirika duto manie boya, lweny ma kaloyo. Koro ok en lweny moko ok bi rumo piyo piyo, moko biro kawo kinde. Ma emomiyo Muma wacho malong'o niya ni dho lweny mane nie e dhood Saulo kod dhood Daudi nokawo ndalo momedore. Ok norumo piyo piyo. Ok ne en lweny mane orumo aruma. Lweny mane Saulo nigo kod Daudi, lweny mane joka Daudi kod joka Saulo nigo nokawo kinde momedore. Nyalo bedo ni kawuono mawuoyoni isebedo e lweny mokawo kinde momedore ma king'iyo tiwacho ni yawa, ma to en gima osebedo kinde mang'eny, ma to en gima osedhi aming'a, ma to en gima osesandowa, osesando anyuolana, osesando pinywa, osesando kanisawa, osesando familiawa kinde momedore. Koro kane ka en gima dorum mapiyo, tabiro mondo anyisi ni Ruoth onyisa mondo anyisi ne en emotimi mondo ibed jaloch, otimi kata kodoko ni neri kama gima in ng'ama tin, in ng'ama ok nyal, lakini Ruoth nyisa ne nyisi ne en emotimi mondo ibed jaloch. Momoyo Yesu chieng' moro wuoyo gi jopuonjne konyiso wacho ni ka un kod yie machal mana kada ka machal mana kod koth kalidare kende to inyalo nyiso godni nuwuog ka mondo isud ka. Koth kalidali en gima tin, en gima ochare. Koth kalidali no tin kendo en gima kanere to chare ok one ka en kod nyalo. To Yesu wacho ni ka ng'ato ni kod yie machal mana koth kalidali. Koth kalidali no en kodhi ma ka ineno kodhi wuon to tin kendo gima ni kuomi malich onge kinene to tin kendo ng'ato konene nyalo chaye mak mana ni kopidhe mobedo yath modongo to en yath maduong' malich lakini kothe to tin kata in inyalo neno kawuono no wach mokale en wach moloyi lweny mikale en lweny moloyi wich kuot mikale en wich kuot mohingi kendo adiera king'iye to pek mako en ruoth oora mondo anyisi ni bed tuo mikale mineno kochopo kodi giko gino nyalo neno ka gima yani neno ka gima kemichope to koro ok nyalore to ruoth oora mondo anyisi ni otimi ibedo jaloch in ng'ama lich e lwete in ng'ama jalweny mager kata kodoko ni luor michari midolori ma koro ineno kama kinyal kamano Ruoth oora mondo anyisi ni otimi ibedo jaloch. Mano e wach manadi ma Ruoth noorago mondo awachi ne en ok ng'ato emotimi ibedo jaloch. En ok ng'ato emotimi kata kodoko ni luor ineno kama koro ok inyal. Ineno kama ichal koth kalidali. Mak mana ni koth kalidali no Yesu ema wacho ni koth kalidali no kopidh kopidh modongo kowinjo wach Nyasaye mowinjo much Nyasaye modongo to chal en obedo yath maduong'. Ruoth ong'iyora mondo anyisi ni kothi ineno kama kodhi ma in go tin, lakini in ng'ama lich, in jalweny manyalo loyo lwenje matek. Obed ang'o manade mikale, in jalweny, ok ijalweny alwenya, ijalweny mager, ijalweny mabiro loyo lwenje mang'eny. Ogandani biro be neno ng'wono kokalo kuom lweti, nyithindi biro neno ng'wono kokalo kuom lweti, anyuolani biro neno ng'wono kokalo kuom lweti, pinyu ma biro neno ng'wono kokalo kuom lweti. Kata kodoko ni chari neno kama ichopo mwisho, to Nyasaye oora mondo anyisi ni otimi ibedo jaloch. Mano e wach manade ma ruoth ne keto e chunya odiechieng' ma kawuono. Ruoth mar timi ibedo jalochno ema noora mondo anyisi ni odiechieng' ma kawuono nitie gima odwa ni ing'e, nitie gima odwa ni ifweny, nitie gima odwaro ni ipuonjri mondo ing'e. Nokotimi mondo ibed jaloch, to kiwinje ka in nyathine, kichiko iti, kiyawo pachi mondo otimi ibed jaloch, tibiro neno bade. Yie mondo wadogie Muma mwasomo. Muma mwasomo Jong'ad bura 11 owuoyo kuom wuoyi moro ma nochare, wuoyi moro ma nonyuol gi dhako ma jachode, wuoyi moro ma onge kod nying maber, wuoyi moro ma ji koneno to ji neno ka ng'ama gima dinwang' kuome onge, wuoyi moro mochare, obe konere to oneno kochare mana kicharino, oneno kama lweny ok onyal, mana kaka ineno kaka lweny ok nyal. Nyasaye to kanene to neno jaloch kuome. Nyasaye kanene to neno ng'ama oketo tekone kuome. Nyasaye kanene to neno ng'ama oketo ngima kuome. Nyasaye kanene to neno ng'ama opogore. En to konere to nere ng'ama ok nyal. Wuoyi ni adwa ni wapuonjre wach moro kuome. Wuoyi miluongo ni Jeftha ni mane onyuol kod dhako ma jachode. Wuoyi ma ongo nying maber ni kaki ongo nying maber. Wuoyi ma ongo gima lich moneno man kuome. Wuoyi maneno ka ng'ama dichung' kod toke mondo oked ne lweny onge. Jeftha ka ng'ire to min gi nonyuol gi jachode. Jachode ng'ama kosenyuol to jwang'o nyathi kanyo odhi nyuol kendo kama chielo, odhi chode kama chielo. Kata kamano oonge gi nying maber. Jeftha nonyuol kod dhako ma onge kod nying maber. Mwawacho malong'o, mwa mwasomo jong'ad bura 11 ni Jeftha. Ja-Gilead ne en jalweny mager. Ne en wuod, wuod Gilead mane onyuol gi dhako ma jachode. To jo-Gilead ne en gi, to Gilead ne en kod chiege hie mane onyuologo yawuowi mogwarore. Kendo kane yawuowigo yawuowigo otegno osedoko jomadongo, ne giriembo Jeftha ka giwachone ni in to kibi chamo ma, kendo ne giriembo Jeftha ka giwachone niya, in ok inyal chamo gikeni mag wuonwa nikech ok in owadwa hie. Adwa ni mondo wawinjuru wachni maler jowawinjo kendo janeno mara. Ruoth nyisa mondo anyisi ni gima an omi lweny noloyi kata gima omiyo ok ibi timori ok ibi bedo jaloch en weche matin. Muma wacho ni Jeftha ka nonyuole to onyuole gi dhako ma jachode kendo ne ji ofwenyo jo owetene ka ok nong'eyo makata ni jodongo nodhi to wuoyo kodgi to nyisogi ni Jeftha ma uneno man kod nyota maler motit mare lerni Jeftha muneno ma koro ikwano kaka jalweny magerni Jeftha muneno ma koro dalau kong'iyo to neno kama en wuoyi malich ahinya ni Jeftha ni en to wuoyi wach monego ung'e no en to nonyuole ko ok en owadu hie nonyuole gi dhako moro ma jachode nonyuole gi dhako moro ma ma mochodo ororo nonyuole gi dhako moro ma ongo nying Kendo kane owetene osenyiso kamano, owetene noa malo nikech ng'ato ang'ato manyo gikeni ma kawuonigi. Kendo mawacho ni ne giriembo Jeftha. Tamor gi Nyasaye ma kawuono ora e Lolwe TV ka mi mondo awuo kodi janeno kendo jawinjo mara ma Ruoth omiyo odiechieng' ma kawuono. Mawacho ni kane giriembo Jeftha ne giwuoyo kode ka gimiye nying, giluonge ni in nyathi, in nyathi jachode. Mawacho ni wachno ok nochando Jeftha. Gimomiyo kawuono lweny loyowa, jawinjo kendo janeno mara, en ni nyinge ma ji omiyowa, nyinge ma ji luongowago, wichkuot ma ji dwa nomiwa, ochandowa, wechego chandowa. Mowacho ni Jeftha, gimomiyo Jeftha nobedo jaloch, gimomiyo Jeftha nobedo ng'ama lich, en ni ok nochande, ok nochande, noyie Ka ng'ato nyalo yie kod nyinge ma ji luonge, ka ng'ato nyalo yie kod nying ma ji omiye, ka ng'ato chunye nyalo kawo, chunye nyalo kalo nying ma ji omiye, to ng'ano biro dhi mabor. Ng'ama jaloch en ng'ama biro kalo nying manadi ma ji omiye. Bed ni ji omi nying mar jakwacho, chunye onego kal, wachno ok onego chandi. Jogo emomi nyingno, Nyasaye ok omi nyingno. Jeftha noluong ni nyathi jachode, wachno ok nochando Jeftha. Gin ndiyo ji oluonge ni nyathi jochode, ok nochande nikech sama nimako ichne nokia. Kata kawuono in mawinjo janeno ma Nyasaye ng'isa da ng'iso ni jaloch, otimi jaloch kawuono, chunyi onego kal wach moro amora, nying moro amora, achaya moro amora ma ji omi, ng'ama jaloch, ng'ama lich, ng'ama lich ma jaloch, ng'ama ng'ama loyo lwenje en ng'ama nyaka kal nying ma ji omiye. Jeftha ne koneno wich kuot, ne en to miye nying marach, oluonge ni nyathi jachode. Wachno ok noneno, wachno nokalo, noyie na ayie nonyuola marach to kadhi tieko marach, ayie nonyuola gi chode to abe ang'eyo ni nonyuola an kod history marach, ji ma ji ong'eyo kuom marach, to wachno koro adwa weyo ni Nyasaye. Gang'isi jawinjo kendo janeno mara ni joma bedo jaloyo gin joma gik ma ji nying ma ji luongi wachno ok chande okinyi ma kawuono kichiewi e nindo nitie nying ma ji oseluongi e gweng'u nitie nying ma ji oseluongi e ohala nitie nying ma ji osewacho kuomi jomoko osewacho ni jaluminati jomoko oseluongi nying marach mach mano wach maboro nyiso ni mondo ibed jaloyo to nyakiye ni nying moro amora moluongi we giluongi gin ma giluongi ok nyasaye emoluongi gin ema giluongi ok nyasaye emoluongi yie mondo ikale be yie wawa nying ma giluongi no gin ma giluongi wachno kik chandi gima tamowa dhi mabor en ni nyinge ma ji luongowa chandowa gima tamowa gatwa gima tamowa bedo joloch en ni nyinge ma ji luongowa wadok wang'iyo nyingego chandowa wadwa ni wadhi wapenj wek penjo nying ma ji luongi noyie dhi mbele ibiro neno kibedo jaloch nikech imuonyo gimager ma ji omi nyingno en sum kikawe to ka ng'ato muonye moling' kode ng'ato muonye roho maler okonyi mimuonyo nying ma ji luongi tibiro neno jaloch gimachielo madwa wachoni mana apuonjora ma nyasaye roho maler elona ni jeftha ok nodewo jeftha ok nodewo gima owetene wacho owetene wachone niya ni in to kichamo mwandu maka kendo maka wuonwa nikech ang'o ok in owadwa hie ok in owadwa hie To Jeftha ng'iyo wachni mos. Roho Maler chiko Jeftha to wacho ni okay, jogi tamore ni an ok acham mwandu ma kawuon-gi nikech ok an owadgi hie. To wacho ni mano pach dhano, mago paro mag dhano. Ka Nyasaye nyalo mi ng'wono kawuono mikal pach dhano, ok kik idwok gima dhano neno. Dhano nitie kaka neni, dhano nitie kaka wuoyo, ikalo pach dhano. Wawach ni Jeftha nokalo pach dhano. Jeftha nodhi malo, en malo, pach dhano neno piny, okalo pach dhano. Wanyis ni kinyalo kalo pach dhano, ok iwe gima dhano wuoyo chandi, nikech owete Jeftha ok pog Jeftha mwandu, to Jeff gi chiege wacho ni in to kicham, mak mana ok gibi pogo. Kata kawuono Nyasaye moora mondo anyisi ni in jalo otimi ibedo jaloch, ong'eyo maber ni gik ma jogo wachoga kuomi, gik ma bura ma jogo ng'ado kuomi, weche ma gweng' ng'ado kuomi, weche ma nyuola ng'ado kuomi, weche ma joma itimogo ohala ng'ado kuomi, weche ma kot ng'ado kuomi, kod ja kod witnesses ng'ado kuomi, weche ma nyiekeni ng'ado kuomi, weche ma jodala wacho kuomi, ok gin ma ging'ad bura. Ng'ama jang'ad bura nitie. Muma wacho maber ni Jeftha kane owetene olokre kode, Jeftha kane owetene okelo kode lweny, onyiso ni to kibed ka ok icham mwandu ma kawuora, to ringo rango wacho okay, gima ng'eyo ni ok acham mwandu ma kawuonu, lakini un to un owetena, mwandu onge e lwetu, mwandu ni lwet wuonwa, ok un ok ubi poga mwandu, wuora ema biro pogo mwandu. Koro ok abi wuoyo kodu, ok abi dwokou, ok abi chandra kodu, nikech un gima un go onge. Wanyis jowetena ni Ruoth ora mondo anyisi ni kotimi ibedo jawaloyo, to bo mana timi ka chunyi okalo chunyi okalo gima dhano wacho kuomi chunyi oneno okay joma giwachono gin to gionge kod dwoko ma ngimani nyasaye ema ni kod dwoko wach ma giwachono lweny ma giketo kodino gima gitimono gin gionge dwoko koro kalgi kal gima dhano moro amora wacho kal wach ma ng'ato ang'ata bed malo margi mondo gin gidong' piny bed malo ka gin to gidong' piny wechegigo bed ni piny in idho malo akelo yesu ma jating' ng'ato malo ma wach ma dhano wacho yesu ma nyalo mishoka absoba ma weche ma ji wacho ibiro neno kama jogo go koko kendo ibiro wacho ni jok ma wuoyogo gima gin go onge mak mana ng'eyo ni gima giwacho gin gionge kod dwoko ma ngimana koro aidho malo shock absorber marom ler miyino en ma iteri malo ok duoke piny iwinjo janeno kendo jawinjo mara muma wacho ni, ni, ni Jeftha ok nokelo dhaw Jeftha ok nodondre gowetene Jeftha ok noyware gowetene Jeftha ok nokelo chuny marach gowetene wanyis ni gima miyo ng'ato dok chien en chuny mar lweny gima miyo ng'ato dok chien en lweny Jeftha nodhi adhiya tomb kucha ok nochandore kata kawuono ka ng'ato neno ka lawi tiwe lweny kode yakiwe lweny ni Yesu ka ng'ato lawi to kiketo lweny kode yakibro muomo ka ng'ato lawi kod lweny wanyiso jasik ka dwa lawo ng'ato to kelo ne ng'ato lweny jasik ka dwa lawo ng'ato to kelo ne ng'ato weche maricho weche maduoke piny Kawuono Ruoth oora mondo anyisi notimi jaloyo to ae lweny ae weche mamako ni ji. Jeftha ok nomako nowetene, nodhi adhiya tomb kucha. Muma wacho ni tomb kanyo kane ochope to jonwang'o achaje moko to kete jatendgi, onwang'o achaje moko kete ruodhgi, okete nwang'o to olosogi ba gibedo dhano mabeyo. Wanyisi ni endelea kod timo maber, endelea kod timo maber kata kodoko ni kale e lweny, timna tima jomoko maber. Timna tima joma dwari maber. Muma wacho ni Jeftha odhi adhiya malo to chako timo ne joka cheje ka jomokia jomoko manono odongo kotimonegi maber ok oduogo nochuno mondo maje kawuono ruoth oora mondo anyisi ni weri lweny ae weche mang'eny ae weche ma ji wacho kuomi ruoth oseng'isa ni jogo manyo wuoyo kuomi marach jogo manyo kwedi jogo manyo kwedi e ohala jogo manyo kwedi kama idakie jogo manyo kwedi e luongni jogo ema kendo Nyasaye dwa tiyogo mondo omanyi jodongo mane mane odhi ochwako jaotegi owetegi Jeftha mondo oriembe ema nomanye sama lweny tek wanyis ni ruoth oikore mondo omi nikech lweny mine ma, ma jachigo oseiko kendo mondo omi ruoth manyo jok manyo oriembi ema biro manyi e kinde ni ruoth oseng'isa mondo anyisi Ne en emolo otimi ibedo jaloch, to mana kibolori, mana kilame, mana kidok piny, mana kitimori nono, mana kiyie tuonori, mana kibedo ng'ama nyalo vumilia e hali matek, e hali mikale kata ka tek, tiyie mondo ivumilia. Adwa mondo alam kodi Nyasaye kama intieno, Nyasaye manyalo mi chuny, Nyasaye manyalo mi shock absorbers, minyalo kalo kodo lwenje mager mikale, kata kodokore en lweny mosebudho machal nadi, obed lweny mar dala, obed lweny mar luongni, obed lweny mar ohala, obed lweny manade. Ruoth dwaro ng'ama onieno kuome, ng'ama chunye ni kuome, ng'ama ogeno kuome, ng'ama neno lochne, ng'ama neno nyalone, ng'ama neno Nyasaye kaka jaadieri weche te. Yie mondo alam Nyasaye kama intieno, mondo Nyasaye otimnie ng'wono, Nyasaye omiye teko mar muonyo weche mag dala, Nyasaye omiye teko mag muonyo lwenje mag ohala, Nyasaye omiye teko mag muonyo lwenje mag kes ma in go, weche mibiro winjo mag dhano, mago weche dhano ok weche Nyasaye. Nyasaye oseoro wachne, to wachno obiro oro wachne, to wachne nobiro chango ngimawa. Ruoth oseoro wachne okinyi ma kawuono mondo wachno ochang ngimani, mondo wachno omi kwe, mondo wachno ogolie lweny, mondo wachno okel lokruok e ngimani, okel lokruok e dalani, okel lokruok e luongni, okel lokruok e nyithindi. Ruoth oseoro wachne ni mondo kiwinjo wachni tiyie ni in jaloyo, tibiro neno bad Nyasaye, ibiro neno teko Nyasaye, ibiro neno ng'wono Nyasaye, ibiro neno Nyasaye ma jaadiera. Ruoth oseoro wachne gokinyini ni kiwinjo wachne mirwako mawacho ni wach Nyasaye e tekowa. Wach Nyasaye no ka ng'ato owinjo, yie biro kuom owinjo, to ok winjo wach awacha wach Nyasaye. Ruoth oseora mondo anyis jawinjo mogo chonge piny, momako TV ne, jawinjo mosego chonge piny, mokulo wiye, kawacho ni an ema Ruoth ni wuoyo koda, an ema Ruoth ni iseoro wachni mondo okonya. Maka maka TV ni kama intie, gaga chonge piny mondo walam kodi Nyasaye, Nyasaye ma jakech joge, Nyasaye manyalo mi teko, Nyasaye manyalo yawoni dho ot. Anyisi ni Jeftha nodog mondo omany, nonwang'o poche, ochiwo koro chikene, ogo nengone ni koro kaduogo to ka an ng'ata ang'ata. Omiyo adwa mondo alam kodi Nyasaye manyalo kechi, Nyasaye manyalo timoni maber, Nyasaye manyalo mi ng'wono, Nyasaye manyalo chung' kodi, Nyasaye manyalo miyo jogo manye owuoyo kuomi marach, jogo manye kedo kodi, jogo manye jachien tiyogo mondo okete piny, mondo obed ni konyruok kendo, mondo obi omanyi kendo, mondo owach ni koro kama chopeni to kara adiera lweny ok lo kod riek dhano, lweny iloyo gi teko maka Nyasaye. Muma wacho malong'o niya, ni dhood maka Saulo kod dhood maka Daudi nobedo gi lweny kuom kinde momedore, kata kobedo ni lwenjino osebedo momedre machal nade. A Ruoth oora mondo anyisi e teko mar Roho Maler nosea malo mondo omak lweti, osea malo mondo okedni, osea malo mondo ogol lwenjeni, osea malo mondo ogolni wichkuot kod achaya ganyiera manye gweng' oseneno, manye dog dalau oseneno, manye anyuolani oseneno. Ka koro chomi ineno kama kinyal, Nyasaye in jaadiera, jal mogo chonge pinyno ogoni in kende, jal moting'o wi mokulo wiyeno in emokuloni. Nyasaye ni ora kod wach achiel mane inyisa, nanyis jogi, anyis ng'ama ogo chonge piny, anyis ng'ama omako TV, anyis ng'ama okulo wiye, anyis ng'ama owinjo wachni, moramo ni kawuono dhi timone maber, ni inyisa mondo anyise ni itime obedo jaloch. Ruoth we pidh wachni e ngimane, pidh wachni e chunye, pidh wachni e pache, mondo ai lweny kawuono. Muma mari wacho malong'o ni lweny ma ka Saulo kod ka Daudi nodhi kinde momedore, to joka Saulo nosebedo kithiga dok piny, to joka Daudi ting'o malo. Jal mogo chonge pinyni, jal mogo tukulo wiyeni, jal momako TV ni, kakre kawuono iting'e malo ka adui mar dalagi, adui mar ohande, adui mar biasache, adui mar familia ne, adui mag nyithinde mosebedo ka kedo kode ma chuny marach, chunje marichogo wasenyiso na golo chik sani ni teko mar Roho Maler, Nyasaye ma jaadiera ma jang'wono, duoko piny sani, kendo chunje maricho, chunje mag ka Saulo, chunje mag lweny, chunje mag thirno, Roho Maler kaw tich e jogo mogo chonge piny mondo itimnegi ng'wono, mondo imigi kwe kod nyalo ka nyingi nwang'o duong'. Bed japuonj mar ngimagi mondo gipuonjre ni lweny iloyo kod Yesu, lweny iloyo kuom ng'wono, lweny iloyo kuom teko mar Yesu, ok teko kod ringruok mar dhano kaka joka Saulo notimo. Joka Saulo nodok nodok piny nikech ne gigo lweny mar ringo ringruok ok lweny mar dhano. Nyasaye kowuok e chonge wuon ne tekoni gi nyaloni. Ruoth par Lolwe TV ni, par Lolwe TV ni, par the CEO mar kambini, par jotich duto, par ng'ato ka ng'ato manie kambini, mondo jotich duto mosebedo ka wadwa mohost nani kawuono miye ng'wono kod kech. Ruoth par jogi duto ka nyingi nwang'o duong'. Par gweng'wa mar Garamunde e piny mar Agoro, par minwa Wilfrida Tieno kanyo, Ruoth timne maber. Par jotichni e piny mar Amunde, par Charles e piny mar Barober kanyo, Nyasaye par jotichni. O par wuod Abong'o e piny mar Kamrembo, Nyasaye timne maber mondo nyingi onwang' duong'. Yesu achiwo pinywa mar Kenya bende e lweti. Par pinywa mar Kenya e kinde mar yieroni, walamo kwe mondo obedie, walamo rieko mari mondo obedie. Par Nyasaye President Uhuru Kenyatta, par Raila Amolo Odinga, par William Samoei Ruto kod jok ma gitelo ni duto. Par jotelo wa Nyasaye e kinde machalo kama, ka gi campaign weche ma giwacho obed weche mariwo Kenya, obed weche makelo kwe. Watamore Nyasaye no pinywa mar Kenya ok bi bedo gi lweny kendo, mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech wabiro tieko maber. Erokamano japuonj, nikech isetayowa. Nyingi onwang' duong' e weche te e ha piny Ngeso ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara, chunya gon Nyasaye erokamano maduong' kuom ng'wono kod kech manadi motimona kawuono mondo akel wach mane oketo e chunya kawuono. Wach mane oketo en mondo anyisi ni ibedo jaloch. Koro ibed kod yie kod ng'wono kod kech king'eyo ni dhi bedo jaloch odiechieng' ma kawuono. Ka ok kamano nambana en 0722 11 57 14, 0722 11 57 14, kata 0733 73 60 40, 0733 73 60 40. Nambana ni bo screen kaka wakawa nambana, gona sim mondo nying Nyasaye odwang' duong'. Kok kamano Nyasaye ogwedhu, waromo tich ariyo ma wik manyien. Shalom, shalom, shalom. Limoya wendora abali limoya olimoya wendora japuonj limoya.